tije 782.3 mago tije. To singo mar sirikal ne ni higa ka higa gidhi loso tije 1,000,000. Okay. Sirikal nowuondo jopiny. Ok anyalo wacho ni sirikal nowuondo jopiny. Magi plans manoketi in advance, and magi gik ma kata kiloso strategic plan to nyaka tim ikete, item keto kiwango mamalo mondo mi ichundi ki mondo ichop kuno, to kotami chopo tin kamoro maber. Higa machielo mokalo cha ne wan gi tije mang'eny, nolos tije mang'eny moingo the 782,000. Yes. Ne tije ng'eny molo mano, nodok chien. To luore ni to luasi mar tich ni chal nade. Seche ma kuonde moko dhi ogore piny to shida nyaka bedie. Adwa kawo ni kanya chiel. Ni kidhi Kwale. To Kwale ne nitiere mining mar titanium. To kambino maduong' mane tiyo kuno noloro. Dwe mar adek higa mokalo. To noloro nikech gik manegi minerals manegi golo kanyo endo notimore nade, norumo. Koro ok ne ginyal dhi mbele. Dong ing'e ni sechego joka wuok e tich, onge kaka inyalo medo jomoko manyien e iye kanyo. Kuonde manogore manogore matek, matije ok ne nyalo yudore, onge kaka inyalo medo jomoko kanyo. Omiyo kanyo mane sirikal ne nyalo. To tich momedogo iyudo ka ng'enygi ne gin e area mar anyalo luongo gi ni Juakali. Ok gin Juakali gite, lakini anyalo luongo ni Juakali nikech gin noyud gi informal side. Yeah. 90% of it mag tijego eko ne nitiere informal side. Mana 10% ema nitiere formal side. Watch about formal side, then it means ni en gima nitie gi contract, iyudo msara dwe ka dwe kata bang' wige ariyo. In gi medical cover, in gi insurance mar medical, in gi leave gi gik machal kamano. Mane formal. Koro machielo mok formal ni ka muting'o dhano mang'eny, en mundiko jo Kenya mang'eny. To bende mane ikore chuny tich e Kenya ka. Mak mana singo ne 1,000,000. Singo mar 1,000,000 ni mani ngini koro an kanya timo mani ngini koro kumara ni ng'i tija onego wakongo winji ni tija en ang'o. Tija en establishing gimiluongo ni what is the situation. Mane tij statistics. Ni situation en mane e migawo ka migawo. Mane gima timo ma agolo nigo kaka entiere ni ochal kama. Kose gole kamano, koro owuok kuomwa kodhi kuom migepe mopogore opogore ma koro implement gigi. Jok mang'iyo weche wach tich dhi kuno, jok mang'iyo weche wach uchumi dhi kuomgi, jok mang'iyo monetary policies kaka Central Bank of Kenya dhi kuomgi. Koro owuok kuomwa ka koro okere duto. In fact, Trevor, gima jo Kenya nego ng'e ni onge gima inyalo timo ma onge statistics. And money teach ma oketwa kaka Kenya National Bureau of Statistics mondo watim. Koro tijwa en establishing what. Then kochopo ni to ang'o miyo timore kamano, why? Yeah? En mar ng'at machielo. Emomiyo wan gi migepe. Emomiyo wan gi migepe mopogore opogore matimo mano. Statistics kan tigi miluongo ni predictive analytics.